ni thuolo mondo giti gi sirkal mar piny owacho mar William Ruto. To koduogo koa Afrika ma milambo to loko paro. To koni kweth mar Azimio gin koro giyang William Ruto kaka jatend piny Kenya. Ni bende kaka Azimio ok gibi yango jogo ma William Ruto yiere ofise mopogore sirkal. Ne wawacho ni mano biro keto jo Azimio mano yiere ofis kaka governors, kaka MPs, kata MCAs kama tek. Keto gi kama tek nango. Nikech William Ruto nosechamo muma. Ene jatend piny Kenya. To ka koro kweth mar jogi wacho ni ng'ani okwatima ng'owa, okwayango, ng'ani bende gimora mora modwa timo okwabi recognize, to bedo matek ne governors gi jogo moyiergi. Nikech kata mana tipo mwaketo ni kopogore gi governors gi. Kanyo ineno wajumbe kani Mombasa. Opio Wandai, ma en leader of minority. Nyogolo twa kaka leader of minority Mombasa e aputu mar jo odbura, mabende William Ruto nyobetie ne kanyo. Mabendo yange mnani ojatend piny. To kineno ka William Ruto kano donjo, achiel kum jogo manyorwake maber malich mabende nyaneno ko jako bade maboth kaneno lake magol en John Mbadingo. Jakom mar ODM. Nyang. Ma jakom mar ODM. Nyiso ne bende gimane Raila Odinga wacho ka en Kamkunji grounds okuma Kiberani. Mokwongo chande Kamkunji makamkunji. Bende negi time consultation kata bende negi petie piny magiparo ni to demands mwakoro wadwa kelogi. Machiel kuom gi en ni okwayango William Ruto, to mar ariyo en ni gimora mora mar jo ng'ata ma William Ruto keto office okwabiyango bende nyalore. An gi pacha kaka nene en ni Dwaro no nok nyalore. Kendo na wache juma mokalo. To ma emomiyo sandi koro paro bedie makata ka ni winjo ka Seth Kangadu inyang loso Kisumu.